Nok mar moko kuom yedhe mag gayo tuo ringa mar remo kata sickle cell koro miyo moko kuom jotuo kadhowadh nam chumbi tiyo gi yedhe mag nyaluo e temo gayo tuono. Mikoni en achiel kuom tuoche manyoro jodak kadhowadh nam chumbi. Ma oyangi gi moko kuom jotuogo ma bende koni weche mag akweda pod nyorogi e kor gwenge kaachiel kod kuonde tiegruok kaluwore gi kia mar jopiny e wi wach mar tuono. George Aoko noloso gi moko kuom jotugo e odiochieng'ni ma piny ngima dhialo jotuo mag ringa. E gweng' ma Kombani e kaunti ma Kwale, kae ne ayudo ka moko kuom jotuo ringa mar remo kaachiel kod jorit jotuo ma kamago obago duol mar jiwore gin giwegi kaluwore gi midhieche ma gikale e odiochieng'ni ma bende piny ngima dhialo odiochieng' jotuogo. Achiel kuom midhieche mane gipimona en wach akweda ma gikale e kor gwenge. Mwingine akasema achana naye yule, achana naye mgonjwa yule, mwanzo atakufa. Yaani mpaka mtu anajaji ile pia utakufa lini, waona? Kina baba ni kama wamesukuma hili jukumu kwa kina mama. Sasa unapozaa nani wari ama unapozaa mtoto ana ugonjwa huu wa sickle cell, kivyao wanaona kama ni laana ama ni matatizo yametoka kwenu. Sasa ndio pale anajitenga, unaachiwa ule ulezi. Midhieche ma bende gikone yudogi nyaka e sikunde. Alikuwa mwalimu wa maths. Wataka kujaribu na huko utakwenda kwambia, ah, we yai wasemaje? Wasema ama nakuita, ehe, yai sema. Sichapwi, siwezi pigwa. Sana nita mimi yai cause siwezi, nikiguswa nitavunjika. Nengo thieth gikoni bende en achiel kuom gigo mamiyo tuono dwa medore ahinya ka oganda mathoth bende gikoni pod onge kod ng'eyo matut e wi tuono. Kama hiyo hydroxyurea utaipata kama ikiwa cheap kama ana shilingi 50 kwa kapsule moja, na kila mtu ana matumizi yake. Kuna mwenye ana meza moja kwa siku, 2 kwa siku, 3 kwa siku. Unavyofanya lazima uhakikishe kuwa mimi naeka chakula, lakini lazima kuwe na ile 100 ya dawa ama 150 ya dawa ambayo ni ngumu sana. Waumwa tena sana, hauwezi hata kutembea. En gino momiyo jotuogo kaachiel kod jorit mage manyo riekni mag yudo thieth mag nyaluo ka gipimona ni moko kuomgi tiyo nyaka gi pot tong' gweno kaka yath kaachiel kod alode mag nyaluo. Mayai yana ni tiba ya ukipata zile shells zake, alafu ukiboil, unayaboil yale zile shell unaziboil, Unatoa kuna ile thick layer ambayo iko pale katikati pale. So ukitoa ile ukiponda ponda unapata ile unga yake, unachanganya kama na either kahawa, uji ama chakula pia. Ile inatoa hiyo nani. Mboga ya majani ambayo iko na kiwango cha juu cha damu. Sasa watu wao wanashauriwa waitumie na wakati wanakula, ndio ile HB ama kiwango cha damu kisiwe kinashuka sana. Huwa napenda kutumia kama kitunguu saumu, ile garlic, So ile huwa napenda kutumia kutafuna ama niponde ponde nichangie na mafuta nazi, nisikie mahali pale mahali panapeni nijipake hizo. So, kuna hizo karafuu. Mtoto anania akiwa vile unafanya nini? Unamsaidia na njia gani? Ikizidi utaenda kwa hao wataalamu, lakini nyumbani lazima na wewe ujukumike na kumwangalia. Yudo thuolo mag tije bende gikoni en midhiero ka kwayo margi en ni piny owacho owuog oko mar chiwo puonj makare e wi tuono. Mtoto kila wakati yupatikana na crisis, hapa na hapa maumivu, hapa na hapa yuko hospitali. Hata ukiwa kazini, utakuwa kazini mwezi mmoja huwezi umaliza, lazima utalazwa na huyu mtoto. Na haiwezi kuwa mtoto amelazwa ubaki kazini uende pale. Na hivyo ndio kazi yangu ilienda hivyo, na mpaka saa hii changamoto iko. Kwa mtu akijua unaugua sickle cell anakuambia wewe hautafaa mahali kama hapa, manake absenteeism itakuwa mara nyingi hauko kazini. Unaweza kuta umekuwa employed mahali lakini hauwezi keti for long kwa sababu anytime unakuwa na hizo crisis. To kopogore kod kinde machon, gidwa ni piny owacho oti kod lony manyasani mar neno ne gigayo tuono mathoro mako nyithindo kapod tindo. Sasa kuambiwa ni World HIV Day, ulimwengu mzima utakuwa umejaa watu mabango mabarabarani. Hii ni World Sickle Cell Day. Unaona wapi ama kutoka Mombasa mpaka umefika Kwale? Ni wapi umeona mahali nani serikali ya kaunti ambayo imejitokeza kando na Kilifi kusherehekea hili jambo? Kwa hivyo sisi tunaomba serikali vile vile wanavyoshughulikia swala la haya magonjwa mengine yanayoambukiza, Pia haya magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo sickle cell, tutengewe pesa katika bajeti na tuweze kupata dawa bure kama vile wengine wanavyopata. Lakini wakati wetu likuwa hatujui sickle cell ni kitu gani, kiasi unakuja kugundua ni wakati sasa inakuwa watu wameanza kuerevuka erevuka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyako Ramogi ka owuok Mombasa obedo kaka yo.